to onge. Ali abich adwa fulo gimoro ka to kik kik ugoya. Joma sikowa wan joluo gin josiasa. Ok adwa wuondi mokwongo. Iyudo ka jogi omor amora ka rowere orundore. Ok adwa wuondi. Ka nyathi moro madho kong'o ni eka ibiro ketgi e probox gidhi giluw jo campaign gigo ji. Nitie ni gweng' kae nyathi obed abeda ma orundore eka mondo ibed jatelo. Magi gik matimo wi juze wa gero chandore. Adwa penje gimoro kawuono kakoso to ung'wona. E Luo land ka nyithiwa gini miyaga kendo wang'o ga iya adier. Joluo nigi pesa. To onge ng'ama dwa golo pesa no mondo okony go gweng' kata okony go rowere go. Onge. To chieng' ka gidwa donjo e siasa eka gigolo pesa gi. To ok e pesa makonyo ji. Koro iyudo ka koro wan e Luo land kae wasikore. To ok alos marach, Gavana Wanga nyithiwa otemo. Ne noranga ma ji obedo piny ma sani to kama kende wasetimo gik mang'eny kode mek vijana. Kendo ayudo ka ing'iyo kendo ka ayudo ka ang'iyo Luo land kuma joluo aye iyudo ka mama ni osetemo. Made bed ni wanyalo timo kama ji te wadhi koro wadhi mabor to gima koso ni en ang'o? En mana siasa siasa. Adwaro ni mondo wariwre kaka jo joka dhoot wakony rawere gi mondo owuogi. Adwa miyi example matin tu. Abiro Homa Bay ka mokalo higa mokalo. Adwa gi vijana miluongo ni Activate Action. Vijana gi timo gimiluongo ni poultry, giluongo ni poultry to ni mano gin gweno kod black soldier flay farming. Very interesting. Pesa otamogi, gin gi rieko. Wagolo milion adi? Ariyo. Mano kanye? Mano ei Homa Bay town sub county. Kidhi kanyo sani Ali, gindiko ji mang'eny. To waweuru go mbaka, wa invest uru kuom rowere gi mondo wadhi mbele. Gimiluongo ni gima nie chik, ok adwa wuondi. Kenya ka to chike to beyo ndi, but onge implementation. Mano e shida. Chik wacho nang'o? 35% omi ng'a gini? Rowere. Be imiyogi? Ok migi. Donge chik nitie? Rowere weuru nindo e klas. Chakuru dhi ir jotelo gi. Dhiuru ir governors go. Penje ni governor, utimo ang'o? Kik idhi kendi. Organize, organize, organize. Eka piny, eka wabiro loko Luo land mar. Kok wacham, wadhi mana sikre, sikre, sikre. To jomodong' dhi mbele. To koro kaka iwacho ni rowere onego bed ni kik nind e itgi, kendo iwacho ni thoth josiasa osebedo ka dwa ni mondo mana rowere osikre, osikre mana mondo mi giluw bang'gi. To waseneno ka thoth rowere bende giywak. Achiel, giwacho ni onge tije. To sama giwacho ni onge tije ni, to gidhi ir jasiasa, miyogi siling 200 moro, odok e ode. Ichako iwacho kanyo ni puothe nitie monego bed ni rowere timo. Ichiwo ranyisi kuom grup mar rowere mane ochiwo negi sir ma